Migori. Moko kuom josiasa mawuok e gwenge ma Ukambani opako jatend piny William Ruto kuom golo ne jonyuol osigo mapek e weche mag somo e kinde ni ma sirikal oduoko piny omenda ma jopuonjre chule mbalariany e kind 15% nyaka 40%. Jaod bura ma Mwala Vincent Musyoka, nyawadgi ma Kibwezi West Mwengi Mutuse kod jaod bura mogwel mar ODM Beth Siengo wacho ni duoko piny school fees e mbalariany dhi miyo jopuonjre mawuok e anyuola mochando thuolo maber madhi e mbalariany kendo chopo lek magi. Jotelogo wacho ni okang' ma kamano en loch maduong' ne jonyuol kod jolony e sekta mag somo ma osebedo ka chwalo ng'ur margi ewi pek mar somo e pachoka. Sasa tumekuja kwa empowerment ya watu wa bodaboda. Promise watu wa bodaboda, hii safari tutasonga na nyinyi kabisa. Hiyo naye ni kweli, hiyo ni real empowerment tumefanya. Sikia watu wamepiga kelele huko, wanasema empowerment, sijui umepewa pesa ngapi, sijui umepewa pesa ngapi. Sasa wewe kama una complain namna gani? Kama umeona imepeana pesa fulani, kama umeona Kawaya amekuja hapa amepatana 5,000, kama apeana 10,000, wewe ungeleta hapo 10,000 ingebaki 10. Wazazi wa Kenya wengi walikuwa wanalia kwamba ile karo ambayo ilikuwa inatozwa na university zetu ilikuwa kubwa na hawangeweza wale ambao ni wazazi maskini. Tunataka tushukuru kwa sababu jana tumeona serikali imepunguza karo za university zetu ndio wazazi maskini waweze kusomesha watoto wao, because education is the equalizer. Maana watoto wakipata masomo tunapunguza umasikini. Asante sana Rais, kwa sababu unasikia kilio cha Wakenya na unatembea na sisi. Na sisi tunakuahidi 10 bila break, kwa sababu wewe unajua na unajali Wakenya. Tim mar volleyball mar kidieny mar nyiri manie bwo higni 20 wuok e pachoka kawuono ka gidhi Yaounde e piny Cameroon ne piem mag pinje Afrika ma 2025. Piem mag jotugo ma hikgi ok ohingo 20 go ibiro bagi tarik 3 nyaka 12 dwe mar 8. Bende ema ibiro ti godo kaka tuke mag ng'ado tiko ne piem mag piny mangima ma higa manyien. I'm very confident I have